Obila ma pachoka jaelieta nigi ler mathoth. E tesende mag obila oyang ni medore pacho kae kamoko kuom lipode mosemako wang' jopiny Kenya oting'o mano mar Albert Ojwang higa mokalo, Eric Otieno higani kod mamoko. Kaluwore kod riwruok mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU, mana higani kende ji maromo 20 osewito ngimagi e kuonde manodinegi e tesende obila ma pachoka ka Vocal Africa to keto kwani ni 22. Kamano bende giywago kwana joma kawo ngimagi e tesend obila magiwacho ni nyaka koro non matut. Kuom kwani IMLU wacho ni 19 kuomgi ne gin joma dongo moting'o chuo 18 kod miyo 1. Jogi bende oyang ni higi ni e kind 25 gi 64 kaachiel kod nyathi ma kidoro mawuoyi mane nigi min mare mane otwe. IMLU wacho ni kuom kwanni gikonyo timo nonro mar bero ne ringre 18 kama duoko oyudo ni 8 kuomgi owito ngimagi kaluwore ni nodegi kata noding'o utegi magitho. 5 ne nigi adhonde maricho e dendgi kendo nogogi kod gima dik, hinyruok e wiyegi, tuo mar sukari, wach mar ulcer kod adhonde e dendgi. Magi okelo tho margi kaluwore ni nok giyudo thuolo momondo mar yudo thieth kod chal marach mar kuonde motwegie. Ewi mae, IMLU omedo kwayo jopiny mondo chwalnegi lipode ewi thoe kata hinyruok e kuonde twech ka bende gidwaro gai mar obila Douglas Kanja okete tim okenge mane olando mathiro thoe makamagi e tesende obila. Magi oting'o siro IPOA mondo otim nonro mapiyo piyo ne thoe makamagi, bad migao mochung' kar kende matimo bero ne ringre makamagi kamogik en kao kang' ne obila mitudo gi thoe kanyakla kod jotendgi ma ok oketo kenge mageng'o lwenje makamagi. Vocal Africa bende korka kore dwaro oket wang' dede e sels mag obila magiwacho ni nyaka ti seche duto kendo chiw samora mora midwarogie. Jaelieta